tich abich ma bende oyude weche manyien chenro mar ang'ich welo. Wantiere kod mathoth moiko ni mago matimore pacho kaendi motenore kod mbolea mago ma bandia, weche motenore kod ng'anyo mar lakteche mano madhi nyime kaachiel kod weche motenore kod rito bunge mago ma leo dakie maduoko piny iwacho ni kedo makoni kod kocha mag dhano to kod le mag bungu. Magi to kod moko mathoth arwakini machiegni magi weche ma omiyo pek. Government has withdrawn the manufacturing license for KEL chemicals because investigations are going on. Piny owacho owito ko lesen mar kambi mar KEL chemicals to nonro yango ni mbolea miloso gi kambino ok ochopo e rang'iny madwarore. The primary outcome expected of this major conference is the commitment to reducing the public wage bill to 35% of revenue. Piny owacho chano duoko piny omenda mitiyo godo e chulo jotich mag piny owacho nyaka 35% mar yuto mar piny. Riwruok mar lakteche KMPDU oneno ni pod ng'anyo margi biro dhi nyime kata bedo ni counties buogogi gi riembogi e tich. Oyimore nyakwara mogi nena ka intiere kanye pacho kaendi to kod pinje ma ok nyalo go koda mbaka kokadhi namba ma tudruok mar 236000 yuda achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mara Mogi TV. Jogo mantiere kod Citizen Digital bende nyalo yuda kanyo achiel kachiel ka imiya pachi weche mopogore opogore ma bende obedo ka wakeloni gi elak seche gi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni duol mochung'ne ng'iewo osara mag jotij piny owacho SRC olando chenro maduoko piny kwan omenda ma sirikal tiyo godo e chulo jotich osara nyaka 35% mar yuto mar piny higa ka higa kochopo higa mar 2028. Jakom SRC Lynn Mengich kod jatend migawo matije piny owacho Moses Kuria wacho ni piny owacho tiyo gi trilion achiel mar budget mare chulo jotich kende higa ka higa. Gino ma omenda matin mar chulo chenro mag dongruok. Moses Kuria bende kumo migepe mag piny owacho kuom keto kokgi winjruok mag osara mong'ere kaka CBA ka Chris Owino nigi ler. E okenge mar keto tenge omenda moromo no chenro mag dongruok, piny owacho chano duoko piny atamalo mar omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotich mage osara nyaka atamalo 35 mar yuto mare kowuok e atamalo 47. Jakom duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotij piny owacho SRC Lynn Mengich oyango ni gichano keto e tim chenro makamae kochopo higa mar 2028. We formally announce that preparations are ready and are upbeat for the hosting of the third National Wage Bill Conference from 15th to 17th of April at the Bomas of Kenya. Ladies and gentlemen, the primary outcome expected of this major conference is the commitment to reducing the public wage bill to 35% of revenue, in line with the provisions of the Public Finance Management Act 2012, and we target to achieve that by 2028. SRC lero ni piny owacho tiyo kod omenda maromo trilion achiel higa ka higa e chulo jotich mage osara, gino maduoko piny omenda mag siro weche mag dongruok. Our wage bill currently is 1.035 trillion. Our revenue collection is at 2.2 trillion. It may interest you to know that over the last years, as presented earlier by Commissioner Lunyonjo, our public wage bill has consistently remained above the 35% wage bill to revenue threshold, implying that it has been and continues to be fiscally unsustainable, thus shrinking the resources available for development and other priority government agenda. We cannot compromise development because development is not for us as public servants. Development is for the 53 billion who are the people of this country. So therefore, other than just cutting on our expenditure, looking at our productivity, looking at our processes, we are also going to really focus on ensuring that we maximize the revenue collection. E bwo chenro makamano, piny owacho chano dino rode mag mibadhi, tiyo marach kod omenda mag jopiny, kaachiel kod ng'ado oko moko kuom omenda mag malang' ne jotije piny owacho. SRC wacho ni chenro makamano dhi konyo piny owacho kungo omenda maromo bilion 80 higa ka higa.
guarantee that 80 billion extra will be added just to the road sector, year on year, then we could restart a program that has got a very wide multiplier effect on many sectors of our economy and in the quality of living of our people. E komachielo, jatend migawo mar tije sirikal Moses Kuria olano ni winjruok duto mag sirikal kod grube mag jotije ibiro timo e bwo apisi mare. Bring them within my cover to stop all these profession-focused CPAs. Then we can have equity and we can have consistency. Otherwise, utamalizana na madaktari, then another sijui wasu, then teacher, then what? I am really going to crack the whip. Going forward, only my ministry is going to be responsible for negotiating CBAs, because we are the HR experts of the government of the Republic of Kenya. Romo makawuono biro ndalo machuok kende motelo ni galamoro maduong' mar ndalo adek e wi osara mag jotij piny owacho madhi chakore wuok tich juma manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho oyango biro chielo bunge duto mage pacho kaka achiel kod bunge mag le. Jatend piny Kenya William Ruto yango ma kolero ni mane na achiel kuom yo maduoko piny kedo ke kinde jopiny kod le mag bunge. Jatend piny oyango magi kinde mane ayanga chenro mar chulo ne jogo momony kod le kaunti ma Laikipia to kod mamoko. Kendo golo chik mondo migepe oyangi kuonde le dakie bunge go kod kuonde ritogi. Bende golo chik ne jatend migawo Malimbe Alfred Mutua kod jatend migawo mar Alwora Soipan Tuya mondo yang kendo keto andika kuonde go duto kendo yango kwano omenda madwarore ne chenro. Kalero kod jatend piny chido mag bunge go ne guru me thuolo mar higni 5 mabiro. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, askari wetu hawakukuwa na equipment ya kutosha ama vifaa ya kutosha. Tumeweka mpango ya karibu bilioni 25 kununua equipment mpya ya polisi wetu na walinda usalama. Sasa niko na equipment ya kutosha. Hawa wakora chuma chao kimotoni. Familia mara 150 e gwenge moko 4 mayudore e location ma Central Karachuonyo e kar chieng' bura ma Karachuonyo pio lodare miechgi kaute mag dak moingo 100 bende pio ketho mok nyal chak dakie kendo kalore gi koth madhi nyime gi chwe e gwenge mopogore pachoka. Familia go masani koro jot e Simbi Dispensary ywak e wi chandruok mag neno higa ka higa kendo giseyo migepe mag piny owacho kuom rem tieko chuth wach masira mar oulano. E location ma Central Karachuonyo gwenge 4 magin gweng Manyaola, gweng Makamuga, Kolonde kod mano Makosano, sani otimo ataro ma okel kod pi oula kaluwore kod koth mapek madhi nyime gi chwe kod gwenge mopogore pachoka. Mier mathoth e alwora ni sani koro pi olworo ma oketo diere kendo weg gi pi osedare miechgi ka gidhi jot Simbi Dispensary ka mwandu gi mathoth mag udi bende pi oseketho kendo ma en midhiero ma jopiny gi osebedo ka neno kuom higni 4 sani e kinde ma koth chwe mang'eny e pachoka. Ka higa ka higa to wadar wabiro wakamp. Wabedo gi shida gi nyithindo seche moko wakamp e skul to yudo ka skul be koro nyithindo yawo nitiere skul kanyo koro kama ji ringi dhi chwe wi gi onge. Chuno wan wabiro e hospital kama koro watie ka sani ni. Koro wakwayo sirikal ni kony ma wadwaro moloyo ahinya ok en miyo wachiemo to wadwaro ni sirikal ka yie to barnwa pi ma kamsero sika to gi ma konyango ni mondo kopia amalo to omol kodhi nam waol gi bide kamp kila saa gi nyithindo gi suna sani wadang ni gi nyithinde bethewa jamni kata ka inga mancho nigi kata rombo moro kata madiel moro kama di kwae diel onge nikech ioro pi e kori. E hospital ma Simbi mine dhi nyime kod gero ute makojolo magidwa chako jote kachiel kod nyithindgi bang' ka pi oulo osedaro gi miechgi ka nitie kata mana utegi mag dak ma bende pi oseruombo piny ka jopiny gi ywak ni pi mawuok e aora wach tende kaachiel kod aora Kibuon ema osebedo ka hinyogi higa ka higa. Saka pi opong' higa ka higa wan wadar wakwayo sirikal mar county kachiel gi mar sirikal maduong' mondo yo barnwa pigni wawe dag ni higa ka higa gi nyithindo kama wadhi gi nyithindo pile ka pile otamowa sani kata yuto mwanyalo yuto onge kama wayutie ka pi opong' to waringo wabro kamp Simbi Dispensary nikech kaka an gi nyathi ma ja higa 5 kaka na timra onge gi nyathi gi
rombo nan be nodhi kaka na timra onge. Jopiny gi masani koro pi osedare miechgi, ywak ni masira ni oweyogi kod lwetgi nono, nikech kata mana puothegi bende pi oywaro kod cham e igi, ka giwacho ni chiemb kony ma osebedo ka imiyogi e kinde ma pi odarogi e miechgi ok nyal konyo tieko chutho, wacho ulano. Waseneno chandruok mang'eny jothurwa, waseneno chandruok mang'eny kendo litnwa kabisa. Sani higni 4 ka wadang' ni adang'a koni gi koni. Adier kane pi odonjo mokwongo nwaweni berbere. Nwaringo manwa kamp, ndalo cha nwa kamp e Simbi Primary School. Sirikal, winje ywakwa, waseywak higni 4. Winje ywakwa mondo ine kaka itimowa, barnwa uru pi, mondo pi mainyowa ni. Adier ka wa kamp kama, wan chiemo gima timonwa onge, nikech chiemo kokel en chiemo matimango makalo. Ng'amo konyowa en ng'amo nego barnwa pi, mondo pigni oyud wang'e, odonj godo kuma onyalo dhiye. E kambi kama koro gi joteni, ngimagi ni kama rach mokalo, kaluwore kod onge mag chope ma ginyalo tiyogo, kod onge mag gigo ma ginyalo tiyogo e rito ler, ka ruoth mag gweng'ni to kwayo sirikal mondo yie okonye familia gi. Ute chiegni 150 mobedo affected kendo moringo mobiro ma wantiere godo kamp kaeri. To sani wadwaro kony mar weche mag tuoche mondo wane kaka jowagi nyalo geng' tuoche manyalo chandogi e kamp ka. Wadwaro yedhe kata bende chiemo wadwaro, kata kopo ni wadwaro ni permanent solution to jowagi nyaka yud gimoro ma gichamo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Moko kuom MCS ma kaunti ma Nairobi mag duond bura mar UDA koro dok ne gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kagiwacho ni onge kod ketho malong'o. Jotelo ne osiemo wang' tend od bura mar Senate ma bende osebedo kamanyo gavana Sakaja mondo ochopi e nyime mar duoko weche moko ewi kaka omenda osebedi ka itiyogo e kaunti no. Kagiwacho ni Sakaja ler kapamba. Kaunti ni kod jago oporo margi Mark Mugambi, MCS olero ni Sakaja osetimo lokruok makare ma bende osemulo ngima oganda. Magitimore sima od bura mar Senate ogolo chik mondo gavana ochope nyime tok Sakaja panjo ne moko kuom romo mosegwele. We've seen the governor being responding to the Senate, just like I've mentioned earlier, more than 10 times he's been there. We've seen other governors, rather we've not seen other governors being summoned to the Senate. We've not seen the governor for Kisumu, Anyang' Nyong'o, being summoned to the Senate. We've not seen Orengo being summoned to the Senate, among other governors. So our question is, why just the undue focus in Nairobi? Achich metudo gi nek ma jatend obila Simon Mwangi Kariuki biro medo bete remand nyaka chieng' tich ariyo ma jang'ad bura Daniel Ogembo biro ng'ade buchgi. Mwangi Kariuki nonegi gi jonjore kinde manoriko gi timo pedha ne kuong' moko podhi chiro mar Oyude ma yudore e gweng' mar Rariede County ma Siaya. Jonjore 16 go manomaki tarik 13 higani osebedo remand ka girito timnegi nonro mar obwongo mosedeko kaluwore gi ng'anyo ma lakteche. Jonjore notere nyim jang'ad bura ma Lester Simiyu mabendo chiko kaka burano biro dhi nyime. The state is ordered to conduct an assessment if they are able to do so before Tuesday when they appear before the judge. The accused persons are remanded in custody till that time. So Tuesday will be the 16th of April, they can be taken before the judge. Jaod bura County ma Migori Fatuma Mohamed kod jaod bura Manyatike Tom Odege okweda pedha ma piny owacho timo ne kuonde kunyo mula maonge lesen kagiwacho ni piny owacho onego kony jokuny mula matindo edo lesen kendo jologi mondo mi gitime e yo makare. Negilose kinde nyasi machiwo omenda mar Uwezo Funds mar Muslings $1.2 ne grube sub county ma Nyatike. George Juma nigiler kowuok Nyatike. Jombe ariyo mokal jatend migawo marite pacho kae Kithure Kindiki ne ochiwo chik ni jatend arita kwe kaunti ma Migori ni mondo koro lor kuondego ma kunyo mula ma bende tiyo maonge lesen. Apedha ni kata kamano koro kelonru kawuo kuom josiasa e kaunti ma Migori kaachiel kod jokuny mula. Woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed kaachiel kod jobuno ma Nyatike Tom Odege wacho ni okang' ma piny owacho kawo mar timo apedha dhi thiro nweng'o mag oganda mathoth e sab kwano ma Nyatike ma bende osebedo mana ka yudo nweng'o margi
ka ukom kunyo mula. Waneno richo kod sirkal nikech nyathi ka mae puothwa mwapuro to sirkal loro ni mondo kik wakuny gold to waonge yo moro amora mwanyalo yudo godo konyruok. Gold ema tero nyithindwa skul, gold ema wapuonjo godo nyaka jok manie college, gold ne mwachamo kata ute wabe mwagedo godo. Giwacho ni piny owacho onego keto kenge ma jolo jokuny mula mondo duok piny thog moke kuondego mag mula kaachiel kod manyo negi chiro mok lorogi nikech onge malesen. Adhi tero wach ni e bunge mondo mi apenji e bunge gimomiyo sirkal nyalo loro livelihood mar jopiny ma ok gi consider gima jopiny dhi chamo. Gima wadwa kwa sirkal ni ok inyal kelo sanity e field ma onge gimi invest in. Ok inyal kelo sanity e field ma in bende in e interest mok konj japiny. Omiyo gima wadwa kwagi ni ka gibire mining, wabie mining kapok waikore malong'o to wakel mana safety mondo mi jowa matho e bugo bed ni onge ng'ama nyalo tho to giwe jopiny otim mining kaka nyoje gitimo chon. Ywak nitiere ni yo ma piny owacho chiwogo lesen osebed ka itimo e yor akweda. En adieri ni jok mosenwang'o license ka te onge jathuru aiki kata achiel. To kinono background mag jok mimiyo licenses gi, ineno clearly ni gin gik ma ging'iewo, ok gin gik mimiyogi on merit. Onge kaka ja China nyalo biro ma chak timo mining ka under license ma omi jalang'o moro ma biro godo ka. Kwani onge jaluo manyalo mi license. Kada jolang'o gin onge mining gwengegi. Magi gik moko matimore ma ji gwenye lwedo gi yore mag masoya. Woman rep ni Mamigori Fatuma Mohamed kaachiel gi Bruno Manyatike to Modegi ne oriko wuoyo e kinde nyasi mar chiwo omenda mar Uwezo Fund maromo milion 1.2 ne girube e gwego mag Nyatike. Ma en pesa miolo pogore gi michiwo to kodwoki ma ofisa chiwo cha. Mar Uwezo Fund en pesa miolo tidwoko. Kwa hivyo jogo duto grube momi wakwayo gi ni mondo giyie gidwok pesa ni mondo mi pesa ni nyuol group moko mabiro mbele bendo chako yud namna mar yuda hola ni. Apply go kaka group my first installment makoro miwa wachano mondo watim gore development mar group kwa ka wadhi bedo kaka group kendo wang'eyo ni odhi tiyo yo makare kaka giwacho ni wadwoke wadhi duoke kendo gichagi medwa moro. Kawuono wayudo 100,000 kendo 100,000 ni wan gi ohala madhi mbele mar hiring of tents and chairs. Wagombo ni mondo mi kaka jo group wachak wadhi wadongre bedo gi tents mang'eny kaachiel kod kombe mang'eny. Piny owacho kwa mondo koruch oko gope mag Uwezo Fund mane grube ne okawo to dagi duoko. Ni sirkal nyaka tem maginyalo mondo giduogi wuog grube mane gimiyo pesa mondo ji owinjre kaka ginyalo duoko pesa. Kamano tamore onego bed ni grube go wa wave negi pesa ni mondo wachak wamany pesa manyien e government ma kata kidmiyowa $20,000,000 mondo wachak foundation manyien kaka inyalo mi grube pesa mondo konygi. Kuom omenda maromo $20,000,000 mag Uwezo Fund ma osebed ka ichiwo e subkonti ma Nyatike, omenda maromo $17,000,000 koro pok odwoki ka piny owacho dhi nyime kod bandho grubego mane omi hola ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwaro mga jwang'ero kamano kuom medo kete Ramogi TV chenro ni mara ng'ichwelo nitiere jogo mane na kuonde mopogore opogore layo mar tudruok nawacho ni nari 3-6 nono yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV kaachiel kod TikTok. Wantiere kod ng'at maluongo ni Catherine Okoth kamano kuom kete Ramogi TV wacho no Chieng Emmanuel anini kantiere gwenge mag Ngong Race Course wach dakteche olowa kamano keni Kate Patricia Ogonyo kong'isa nena kaen kanya kata kamano neno achiel kachiel kokalo e mbui mag tudruok. Otiende Nicholas ka entiere Eldoret. Chieng Emmanuel weche manyien chopono yo makare ka antiere Eldoret amor gi Ramogi TV kamano Otiende Nicholas. Ng'ato mentie maluongore ka endine Ruzak wacho ni en nyar kodongo seme kopod onena yo makare kendo mor kaka weche manyien chopo ni odhiambo makawuono chieng' tich abich ni koyueyo otero kamano Ruzak kuom kete Ramogi TV. Magi Jones kantiere Soweto Kayole anena gi wadgi Owiti Ngude kamano Magi Jones kuom kete Ramogi TV. Osati Robert kantiere gwenge mag Migori Chieng Emmanuel ambane no ang'ichwelo ok anyal bara ne weche manyien ang'ichwelo e Ramogi TV kamano Osati Robert odenre kanyo ni Whiteman kamano kuom kete Ramogi TV. Emma kawuok Kisumbe nacho no Chieng Emmanuel yo makare kamano. Patricia Ogonyo kantiere gwenge mag Nyakach Nyabondo
Erokamano kuom keto Ramogi TV. Ng'at luongre ni Karaga Mam Dush ka entiere Nyakach Sondu. Erokamano ka achiel kod Penny Odongo ka entiere Bondo. Erokamano kuom keto ka to kod Jacqueline Nyar Modi ka entiere Sigor. Gi ng'at maluongore ka ni Irene Ngesa ka entiere Nairobi. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Kik idhi mabor nyakora Magajang, waduogo tok yueyo matin. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Skiza chapa, ushinde. Beatrice Square you Otuya. Otuya. 50,000 ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya lipi? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipie watoto fee. Exactly. Waende shuleni na wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakule, wakunyweko chai, leko mkate, wakule kari pamoja na nyama. Hii pia hapa ni gift hapa yako mami. Nimeshukuru sana. Nilichagua Sikiza Tune star 487 star 3 hash. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Skiza chapa, ushinde. Nyakwa Ramogi. Kagikelo mach machalo marotit timoko toch. Kamano kose o kamano. Siasa medo mako mach e kaunti ma Migori. Ng'amo ochilo moloya. Kasawa chacha ni ng'amo kutiyo gi dala. Taneno mana ka governor muoch kawacho ni jok mokusi kuma ni jok mokotiyo to dala. To en ang'o matek e kind jotelo to sapoti. Chilo nadalo ni ng'ama ber. Kama chwanya kode, ng'amo osebedo senator koyudo governor. Onego ti maber. Mondo iyud chuny wach, tudri gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Ka ng'ato denyo, to ng'ama denyo no kilwerigo. In imanyo ka nitie gimoro to uchamo kod. Chieng' Jumapil, saa 1 kod saa 3 otieno. E Ramogi TV. Kik bai. Wacho ni dwaro nyadala. Yeni nyadala gige. Ntie Nyawenya, ntie Nyasi, ntie Nyasori, ntie Nyanarobi. Koro iti nyalo dwaro nyadala man. Yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Erokamano nyakwa Ramogi kumedo kete Ramogi TV. Kawadhi nyime piny owacho omayo kambi mar Kels Chemicals lesen mar tich kawacho ni kambino ne osombolea mabande ne jopur kapod nonro dhi nyime. Jatend migawo mar pur Mithika Linturo lando ma kinde mane olimo kambino mar nono gimomiyo mbolea ogunde matara ma ok ochopo kare rang'iny madwarore ne us jopur.
ka otenore kod jotelo kod jotaa tije mawuok e apisi maduong' mar Okwach Kich. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne ochopo e kambi mar Kel Chemicals mantiere boma Thika e kaunti ma Kiambu mondo mine ogo kogno chenro madhi nyime e kambino. Ne orwake kod achiel kuom meneja mar kambino mabende osebedo kaloso mbolea mabende ochako chenro mage higa ma 1972. To tok goyo kogno kendo go Pixen kambino, jatend migawo Linturi ne olando magi. Government has withdrawn the manufacturing license for Kel Chemicals because investigations are going on. The blending plant for the fertilizer is now closed, and this is treated as a crime scene from now henceforth and until the investigations are over. Linturi wacho ni piny owacho gigolo chudo moro amora ne kembe manomiyo rak mondo mine mbolea mane olwa nyaka timro kendo gitiyo to make sure that whatever money that we would hold supplies will not be disbursed until we have established, we are able to know who to carry the blame. Linturi ka thuolo mar kwayo jopur mabende nonyiewo mbolea mabandia to pok otiyo godo mondo mi oduokgi ka giyudo chudo e mboleago. Korka korgi jogo bende gin jochung' ne kambi kod kargi was a problem during the packaging. It is not that it's a manufacturer, it's not that it is fertilizer as the deal has been told out there. The issue of just the composition of the packaging, and that it only happened during a period of time. That is from the 5th to the 10th of March. Magitimore Zima jataa tije maduong' e dwero mag piny owacho Joseph Kimote ne ochopo e apisi maduong' mar Okwach Kich mondo mine ondik dhoge kutenore kod orak manentiere kind NCPB to kod kambi mar SBL Innovate mano bende ne osebedo ka keyo mboleago mabende wacho ni gin mabandia. Lakteche pod ramadhi nyime kod ng'anyo kata bedo ni moko kuom counties ochako chungo gi e tich kendo bwogo teng'o lwetgi mogo. Riwruok mar KUKO lero ni ng'anyo ma kama pod bedo dhi nyime ka chakre juma manyien nyaka jotije mamoko mochung' ne ute thieth bende biro riwre kodgi ng'anyo. Kaka jafwambo mar Millicent Adhiambo lero, piny owacho to pod oramo ni ofuke otuch kendo ok onyal chiwo dwach laktechego e yor medo gi osara. E odiochienge kawuono ng'anyo mar lakteche ne obagi e boma ma Kakamega kane otelnegi kod jagoro maduong' mar KMPDU Daudi Atela. Ng'anyono ne ochakore e osiptand kaunti ma Kakamega nyaka apis gavana ma kono kama ne gitero e andika margi mar winjruok e kindgi kod sirikal. Riwruok lakteche KMPDU mani kod jokanyo 7,000 oyango ni ok bi puonjo kod sirikal ma onenore mar tiyo marach kod lakteche ma kar winjo ywakgi to lando chungo gi e tich. We will not be intimidated. The governor said that if you're not there today, 8 a.m. in Sakas. We are on the street now. You can give us shokos letters. You can give us sacking letters. You can hit us with canisters. You can shoot us with bullets. But we are saying we will maintain this with death, with sweat, with blood, and with tears. Kai kaunti ma Kiambu, tend kaunti no ochungo sach lakteche mosebedo ka ng'anyo kendo lando thuolo mag tije kar lakteche duto masani ni ng'anyo. Public Service Board is hereby requested to comment and advise vacant for positions of medical officers and specialists and consultants, among other health services personnel, inclusive clinical officers and laboratory technicians, to provide services to the citizens of Kiambu and other Kenyans. That the county government of Kiambu shall with immediate effect cease third-party deductions from staff salaries for remittances, membership subscriptions on behalf of trade unions, namely KMPDU, KUKO, KNUMLO, until further notice. Jakom mar KUKO Peterson Wachira
Bende oyango ni jochiw thieth duto te matiyo kaka jolony machiwo yedhe nego rem e kinde bero, anestheticians kod jolony marito jotuo mohewore biro chako ng'anyo margi chieng' wuok tich juma manyien, gino mabiro ng'iko chutho chenro mag thieth. Monday, all the anesthetists, all the critical care clinic officers and other specialists will cease working. Jatend jotije mag piny owacho Felix Koskei to kane loso okoni sirikal sani ofuke otuch maonge omenda maginyalo golo mondo gimed ne lakteche mak mana chulo 70,000 ne lakteche magipuonjre. Economic sector, even then, may not even get. It is a discussion. And that's why His Excellency the President said, let us live within our means. We contacted SRC, and SRC did their normal professional analysis. And they say these interns really qualify for 70,000 per month for 12 months. And then they get the license and they can now move out and even earn $1 million or 500,000. They can get jobs. Mogi TV. Midhiero mapek osechako nyadhore ute thieth mag misen kalure gi kwan mathoth mag jotuo masani yuore kuondego nikech ng'anyo ma lakteche ute thieth mag piny owacho matimore kinde ma bende ute thieth mag misen ywak ni piny owacho ni kod gopgi ma bende okumba mar thieth machon mar NHIF gino ma bende koro ketho chenro maggi mar reso jotuo e yo makare. Joja oko nigi ler mathoth. Doctors nitiere somo margi ok en mayot kodwa kaka jogo mantiere e tich mar chango jotuo. Tend kar thieth mar mission midendo ni Krista Marian Hospital mantiere e kaunti ma Kisii koro ywak kaluwore gi midhieche masani gi kale ka gitamo konyo kwan maduong' mag jotuo masani chopo e kar thieth no. Ma en kaluwore kod ng'anyo mar laktache manie ute thieth mag piny owacho. Achiel kuom midhieche magin godo en piny owacho rem chulonegi omenda mar okumba mar thieth midendo ni NHIF bang' chiwo thieth ne jotuo ming'ado pesano. Sani wapong' kendo kata kama wanyalo kete jotuo tamoa nikech jotuo mwayudo koro ng'eny mohewa. To wakwayo ni jo NHIF gi jo government mondo o release pesa magin go ne jo NHIF mondo jo NHIF ochulwa mondo wayude kaka wanyalo ng'iewo yedhe kendo wanyalo chulo jotich e wang' sa. To kata kamano kik uthoe delniu biuru mondo wakonyu. Nonro mar Ramogi TV ne oyango ni kwan mathoth mag jotuo yuoro e kar thieth no kuma jomoko nindo mana corridors kaluwore gi onge mar nafas ei ute mag jotuo. Nilikuja hapa siku ya Jumatatu Krista Marian, mama yangu alikuwa mgonjwa. Nikakuja nikapata ni kama wagonjwa ni wengi katika hospitali ya Krista Marian. Tukashughulikiwa tukiwa emergency. Hadi paka ikafika Jumanne tukapata kitanda tukawa admitted sasa kwa ward. Krista Marian sani opong' to kata opong' kamano to pod wan gi thuolo mar konyo. Ber mondo kata kibede e corridor to teka ne yudo chang kik itho e ot. Ywak mar jotuo mane wayudo kanyo en ni piny owacho wuog oko mapiyo mar neno ni gitieko midhieche mantiere e sekta mar thieth. Tunaumia sana na magonjwa. Wengine tuko na kansa, pata ya kutibiwa, atutibiwa. Hatuna madaktari ya kutibu sisi. Kwa hivyo haki ya madaktari, tafadhalini serikali, fanyia bila madaktari panataka. Mimi ningesema tafadhali madaktari rudi kazini, vumilia, maybe mtapewa pesa. Na mimi ndio naona ni maoni yangu kwa sababu sisi wagonjwa tunasumbuka sana. Tunataka mtu hudumie. Hospitali za Mission Hospitals zinasema NHIF hijawalipa, hali yao ni ngumu na wao kupata madawa. Zingine huwa tunachukua kutoka nje kozi hawajiwezi. Ma timore bang' riwruog bishops ma jokopere chwalo ng'ur kaluwore gi okang' mar piny owacho rem chwalo omenda mag NHIF maromo shillings bilion 2 ne ute thieth mag mission kata bang' chiwo thieth ne jotuo.
President iko na pesa ya kulipa madaktari. Sijui ni sababu gani madaktari hapana livu. Na madaktari ndio watu wanatuweka hapa. Manani ya watu ni daktari. Kama mlipi daktari tutafanya nini? Omba serikali yetu ya Kisii County, Gavana Simba Arati washirikiane na Mheshimiwa Ruto watusaidie at least madaktari warudi kazini. Si eti pesa zimekosa, lakini ziko ni ile serikali haitaki kushughulikia mgomo wa madaktari. George Aoko, Ramogi TV. Wadhi county mo Bay kama pinyo wache county mo Bay koma koregi bengi mar KCB osidayanga chenro mar jolo somb jopuonjre maromo 600 masome kuonde tiegruok mag tije lwedo manie county no kaka achiel kuom yore mag ting'o malo rang'iny mar somo kuonde tiegruok makamago. Chinde mong'ere kaka KCB tujiajiri geno afundi mang'ula omonyo omenda maromo $24,000 kendo jopuonjre go ne okawo 15 kuom wards te 40 e county no. Governor Mama Bay Gladys Wanga gi apisa mochung' ne tayo chenro mag bengi ma KCB Joblino Mari ne otele chenro mar sidho chenro e katiegruok mag dhe lwedo masero kama ne Wanga okoni dwaro mare en ting'o malo chenro mag somo e kuonde tiegruok mag tije lwedo e county no. So in partnership with KCB Tujiajiri, the Geno Wafundi Mangula Scholarship has provided scholarships to youth who have enrolled in various vocational training centers across the county. The scholarship is a matching fund partnership with KCB Foundation, totaling to 24 million Kenya shillings. In other words, KCB, as you have seen from the check, have provided us with 12 million Kenya shillings. The county government of Homa Bay has provided another 12 million Kenya shillings, making it a total of 24 million Kenya shillings. Thuolo mar mila be onge, thuolo mar tugo be onge, ka entie mana thuolo mar somo gi tich matek. Wawinjore kanyo koso wawinjore. This program will empower 600 youth through the provision of technical skills across 19 vocational training centers in Homa Bay County in partnership with the county under Your Excellency leadership. Your Excellency, I will be happy that we could also include more VTCs across this county so that we can be able to expand our impact. Sigana mang'eny notimre kor gweng' machiegni kodu kanyo ni Nyakalondo mar Ramogi FM maen kambi e bwo kambi maduong' ma fwambo Royal Media Services riwruok kod jokanyo mamoko nobagoro matiego jopiny ewi pur kod ohala manyasani e boma ma Ugunja County ma Siaya. Kanolose kinde romo mano bage lap ma Kolalo e boma ma Ugunja. Jalup jatend Nyakalondo mar Ramogi Ruth Otieno lero ni romo no en mar jiwo josea mondo orwak pur kaka ohala. Kembe mathoth mag mwandu mitiyo gode puodho no chopo kendo nyiso moko kuom mwandu magin go makonye weche mag pur manyasani ka jopur no do thuolo mar somo chenro ma kare mag pur. It's also a matter of continuity in their business cycles, so it is something to go on in the future. This partnership should continue regularly. If not after 3 months, we can even have it on a yearly basis so that we get the community and even the prospective trainees to know what is available in our institutions. Kaka Nyakalondo mar Ramogi ne waneno ni ber mondo mi wabed kod chenro makende mar jopur. Wanendo kacha ni Farmers Forum en mar kelo kanyakla oganda duto te mantiere gwenge mag Siaya ka wakelo gi Ugunja ka mondo mi wakel joket mwandu mabende olonye weche mag pur mondo mi wayud kaka wanyalo bedo kod chiemo makare, wayud kaka oganda nyalo yudo tich kendo ginyalo yudo pesa kowuok kuom lo nikech wacho ga ni lo ema nitiere kod mwandu mang'eny. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. idwaro mondo yier nango. Anto idwaro mondo yier nango.
Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyako moro marawera gombo dak e ngima maber. Idhi ot kata isom, gima duong' madwaro kuomi en degree. Osiepne ne temo kete mondo chak timo timbe ma ok ber. Ing'e maler ni mama wuok nyalo timo gigi te, Anan gi boyfriend moro malong'o, Nyaka one kaka okedo kod tem mar timo richo kod miriambo. Dorina nyisa adier, wuoyi mane kuom ariyogo mane mari? Onge gi wuoyi kanyo. Dorina puonjore ni pesa mayudore yo mayot nyako bed ni en gima tek ahinya. Mane gima dhi mbele ot ka?